machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono kamodwa twak otudore kod sirikanda jatend piny Kenya William Ruto e kedo kod mibadhi. En higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto cham muma kaka jatend piny Kenya marabich. Higni adek sani wechego mago mag kedo kod mibadhi e sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo e yo machalo nade. Magi duto timore e kinde manonro mawuok ka Africa Development Bank yango ni higa ka higa piny Kenya lalo omenda maderom bilion 194 kokalo e yorego mag mibadhi. Nyaka sani bende nitiere governors mopogore opogore mago ma nitiere tich gi mago manosewuok e tich ma itudo kod wechego mag mibadhi. To magi duto bende timore e kinde makoro EACC kaachiel kod ODPP sani koro seyore. EACC seyo ODPP ni ka gisetimo nonro to ODPP ok chwal buche e doho. ODPP wito oko buche makamago. Adiera nitiere kanye ng'amo winjo be ni rido tola e wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. To jatend piny Kenya William Ruto higni adek sani wechego mag kedo kod mibadhi achiel kuom weche mane osingo ne jo Kenya osekedo kode e yo machalo nade. Twak maket kod manya kwa Ramuge Jwang okabibedo godo kenda antiere kae kod welo ariyo antiere kod Daniel Juma jatatije mar Global Peace Foundation Kenya machiegni enye twak okinyi makawuono. Daniel ichio nade? Achio maber amoso joneno mag Ramogi TV. Machiegni. Wendo machielo antiere kae kod Okinyo Jabungu okil Kamaloko yaure Okinyo ichio nade? Achio maber. Machiegni to. Amor chopo kae kawuono. Nyakwara Ramuge Jwang mana kiseneno magi welo mantiere godo in bende arwakni machiegni e bed kodwa nyake twak nyake giko kichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Adona chak kodi Daniel Juma higni adek koro nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donj e apisi tarik 13 ma en odiochieng' makinya ema odiochieng' maket kod mano higa mar 2022 ema nochamo muma mano mar donje apisi. Higni adek koro wuoth mano mar kedo kod mibadhi jatend piny Kenya William Ruto osekedo godo yo machalo nade e ratil mar 10 inyalo miyadi e wechego mag kedo kod mibadhi. Oyawru kendo kiny era par mar Ker William Ruto kako ng'eyo ni tarik 13 dwe mar 9 neno bedo sworn in to adiera one of the things maneno wacho nobro timo en kedo gi mibadhi to nyaka ing'e ni ng'ato kaka ker en kowacho nobro timo gimoro to bende ong'iyo joma appoint joma tiyo ne mabro timo kamano. Koro ineno ka kedo gi mibadhi ka wan gi ji mopogore opogore, wan gi jomotelo ni EACC, wan kada kod police DCI and then wan gi ODPP. Aito of course obende otelo ni cabinet to cabinet ngin bende i cabinet kanyo gi bunge ineno ka bunge gin magichiwo pesa ma jopiny tiyo kodo. To nyocha neno Ker Ruto nyocho ogola yanga oko kowacho ni bunge kae ma mibadhi bende ng'eny sana to gino sebet kolingo ma nyaka nene ma nyocha koncho golo wachni. To koro okadwa na miye adi kiana nyalo miye adi apa na nyalo miye abich kuom 10 because mibadhi pod ochimo jo Kenya. Kaka ineno kaka African Development Bank owacho wawito pesa mang'eny kabisa pile to neno wach ni karibu bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Koro ok onego bed ni piny kaka Kenya kineno ka maendeleo pod ok wanwang'o yo madwarore kijopo na Nairobi ka compare gi pinje mawoko inwang'a ka pod Nairobi nitie bur kabro poko ket to mane capital city neni capital city inwang' ka kata mnotieno kiwuotho to onge taya mamenyo iwinjoga ko en wich kuot kabisa. Koro to pesa kata bed ni sani wagolo pesa mang'eny osuru to gimanino wacho gimane wanyalo timo mondo wakony pinyni en loro miyo ma pesa lal kodo omiyo kedo gi mibadhi ni in one of the most important missions
manene kero wacho no botimo monego bed ni timo because kok wanyal timo kamano to pod wabro medo lalo pesa monego bed ni watiyo go e dongruok emene kaka nene ibu bedo kingiswa ni owinjo bed ni waloro rode ma pesa lal godo e yor mibadhi yo machalo nadi yena mar mondo mi arwako kinyo jabungu okil Kamaloka e twako kinyi makawuono kinyo in korka kori e ratil mano mar 10 inyalo miyo sirikal mar William Ruto adi e wechego mag kedo kod mibadhi ahinya to gisani higni 3 mosebede telo kuom 10 anyalo miyo Ruto 2 nikech kedo gi mibadhi en gimoro ma en conjunctive en gimoro ma nitie kembe mag serikal kaka EACC nitie DCI nitie DPP nitie judiciary be ma ok tij Ruto kende to asa mag serikal gi kaka DPP EACC emo fail Ruto gi coordination monego gitim nikech magi gin constitutional commissions gin gi autonomous gin gi autonomy in a way mani imiyo gi pesa gi ok bedo ga disbursed fully koro gin gi pesa gin gi teko mar tiyo but iyudo ka departments gi coordinations ma departments gi kata commissions gi ema o fail serikal nikech Ruto oken tij Ruto ikedo gi wach mibadhi magi tij EACC tij judiciary tij DCI gi tij DPP koro anyalo miyo Ruto 2.10 nikech en be osetemo but there is no far he can go onyalo mana wacho kaka no wacho nyocha ni nitie mibadhi matimore od bura Ruto wono kunyal kawo jogi moter gi e court ko wacho gini an na gine ni nyaka sani EACC pokodhi ne Ruto ni wacho gini ni wacho wach mibadhi e od bura en nade in gi evidence in gi mai EACC pokodhi Ruto wono kunyal kawo bunge gi moter gi e court to nyaka sani wanyalo wacho ni sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto bende nitiere gino miluongo kanyo kod dongere political goodwill ahinya te wechego mago mag kedo kod mibadhi kose nitiere gino ma iyiero jogo ma idonjo godo kod mibadhi kapok wadhi kata yore mago mag dinorode mag mibadhi Daniel nikech adira ka wang'iyo e sirikal mano mar William Ruto nitiere kata jotelo moko mane itudo kod mibadhi to weche no dhi boluokore makoro kata buche makamago sani ok wawinji political goodwill ka kero donjo nyaking'eni seche ma kero donjo sesa ko chiwo speech ne mokwongo cha wacho ga gik mang'eny mobro timo to gik mowacho no chieng' inauguration ema chiwo political goodwill mare owacho gimoneno nobro timo to nyaka ing'e sana ni mibadhi omako kuonde duto te iwinjoga mibadhi kedo gi mibadhi ok en gima yot because mibadhi inyalo wacho ni nigore gi mibadhi kata yodi kantie mibadhi matimore to seche moko nyalo bet ni ing'eyo to seche moko bende ok ing'eyo king'iyo pinje maoko kaka South Korea ineno ka ker manyocha ogol ineno ka jaode en gi jaode nomak gi konwango okaw necklace ma gold ma very expensive iwinjoga to tiende ni en chiker lakini obende mibadhi omako ot koro kinyal ng'eyo en pala mang'olo koni to ng'olo kocha koro political goodwill nyalo betie lakini gima nyaka ing'e ni sana siasa siasa ma Afrika gi siasa ma Kenya mondo ng'ato bed ker ok yot mondo ibed ker ka ionge pesa malong'o mang'eny to pesa malong'o mang'eny ni bire yo mar mibadhi gima nyaka ing'e iwinjoga and mibadhi wacho ni moko nitie mibadhi mabedo allocated seche mitimo budgeting koro nitie gimiluongo ni budgeted corruption iwinjoga koro ker nyaka en kata bed ni nitie joge mabende timo mibadhi en seche mowuoyo to nyaka bed ni owuoyo kogine oketo wang'e ni en okia gik makamago lakini iode ka nyalo bed nitie gik moko matimore lakini ok inyal ng'eyo koro ok awanyal wacho ni mibadhi nitie ker mabro biro butiek weche mag mibadhi because sana kapod ok wa reform education marwa
kod security marwa wach ineno ka sana sana sani police emonego bed ni implement the law the rule of law inwang ka police makawuono inwang ka msara michule tin ichule msara matin ute magidakie inwang ka police podaki ute mag mabati to megi police mi idwaro mondo dhi omak kata minister kata governor konwang nen kod mibadhi kono gigi ok nyal timne kapodi okwa reform institutions magwa nyocha romo gi commissioners mag IPOA to nyocha wa discuss gi kaka wanyalo konyo obila mondo obed ni ginwango training maber ai to bende ichulo gi maber mondo seche makoro oor gin dhiuru mak governor cha governor cha onwang osekwalo pesa marom dhiuru make to dhi kucha to make lakini sinde inyalo oro police no dhi omak ng'ato to bende nikochomo kucha tina ko be oseleny dhoge olony dhoge moduoga dwaka koro gimoti timcha ok onyal timo koro ok yot kendo gimbadhi en gima tek kabisa ok yot to okinyo jabungu imulo ni nitiere migepe mano motimo EACC wantiere kod ODPP wantiere kod judiciary kata bad migawo mar doho muwinjo bed ni nitiere ng'ala manyime kedo kod mibadhi e pacho kae kata kamano penjo eni bende migepe makamagi kata duol makamagi e pacho kae gi sani ahinya nyate higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo bende gichung' kar kendgi gino milonganyo kod dhongere ni bende gintiere kod independence moromo e kedo kod mibadhi ma onge ng'ata ma donjore e tijgi ma ka gitimo kama to seche moko inyalo segi ni utimo kama nang'. Okay. Kuom kamano nitie chik to nitie adiera. Chik wacho nade adiera to ni mane? Chik wacho ni the commissions gi abo ka wachiel EACC commissions ni onengo ti ki en maonge ng'ama miye directions ni tim kamae but historically waseneno ni especially EACC kain jatend EACC ma idwa kedo gi mibadhi matek especially kidwa mako josiasa to there's a way ma josiasa especially bunge tiyoga giseloko the Ethics and Anti-Corruption Commissions Act mang'eny didek mondo gigol kidwa mako kata jasiasa igoli through bunge na waneno nitie jatend EACC PLO Lumumba nochako kedo gi josiasa mo mako josiasa to jogi odhi od bura ni koro wan wadwa loko chike to amendments wakelo od bura ni among the amendments we will have a new commissions at the EACC kamano e kaka PLO Lumumba no wuok wachako bedo gi Mumo Matemu Mumo Matemu be no gine ma josiasa iluongo ni the big fish koro kochopo kar big fish kae be ilawi matek koro gima onge go e Kenya kaka osiepo wacho ka and that political goodwill but chike to an go chik maler katiba no miyo chike maler chon chon department mar EACC gi DPP director mar public prosecutions ginegin departments within the Attorney General's office maginegin serikal koro katiba manyien oketogi a fully fledged commissions with funding and everything koro gima onge go en mana political goodwill to ka political goodwill onge gini dokne mana president en owuon ene monyalo create that political goodwill to protect commissions gi mondo onyalo create yo machalo nade to sani bende higni 3 mosebede telo bosetemo mar mondo mi olose gimonyalo timo kikoket gimoro niluongo ni sacred cows nikech no chako nitie kaka mano donje telo nitie mibadhi mano mieno jatend migawo mar pur luonge ni Mithika Linturi ma impeachment motion no kel nyaka e bunge koro ker winjore ni wachore ni kere mano miyo ni bunge no ko impeach ng'ani to ng'ani mibadhi no semiene pesa no lal jo Kenya no lose pesa wach fertilizer to nyaka sani ker bange ker no gole tich ker no kojiso gimomiyo no gole tich to kose gole tich onenge dhi kanye onenge terie
court ni timo kamae. Mar ariyo nogol deputy president Wamunyoro no gole kaka deputy president Rigathi Gachagua. yeah among mistakes ma Gachagua notimo en bedo involved in wach mibadhi ma wach procurements mag nets mar gine Ministry of Health. Ka gino nitie, gino no the successful ma Gachagua bedo impeach na kasani. To gini okonengo room gi wach impeachment ni se bedo impeached koro tiji oseruma kamano. No, pesa no lal. Koro kaka keru nengo itim nade. The EACC gina ni ngani notimo kama EACC do your job. Nikech kero oknyal direct EACC kako nengo giti. To EACC ni emo fail Kenyans. Ka EACC ni gine mang'eny, gi approach ker ni en kamae. Nikech ang'eyo gise approach Ruto. But for political convenience, Ruto oknyal kedo gi mibadhi. Kamano. To temo mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae Daniel Karwaki advocate wako kinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto yande oyango ni obobedo ka ochuogo aput mano multi agency team mano mar kedo kod mibadhi. To team makamae owinjo be ni kelo jokanyo mopogore nitiere ng'at ma bro bedo ka wuok e apisi mano mar jatend piny, apisi mano mar attorney general bro bedo ka chiwo ng'ato ma bro bedo ka bede aput makamano. Wantiere kod apisi mano mar NIS, EACC, ODPP, kachiel kod Directorate of Criminal Investigation, DCI, FRC, Assets Recovery Authority, mano ARA, KRA, kachiel kod CBK, PPRA. Winjo be ni chwalo ji kata golo ng'ato madhi bede aput makamano. Beni paro ni en gino makare ka ichuogo aput makama e wechego mag kedo kod mibadhi e kinde montiere kod migepe ma oyange ni ma ema imiyo pesa mar mondo mi hotel e weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae Daniel. Okuna ko benni ichuogo aput maro manyien. Aparo ni ker otemo mondo kendo onyis jopiny ni notemo no ogore sana gi mibadhi. Koro to aput manyicho kelo no ok en gimonego bed ni keto nwach constitutionally EACC ema nikod ratiro en kod pesa wa ma wan wachulo tax monego bed ni timo nade gigore gi weche mag mibadhi. Koro kokita aput manyien otiende ni koro owacho ni oparo ni maybe jo EACC ok ti tich moromo maber. EACC koro aparo meno duplication ma unnecessary. Aparo ni ke onego bed ni omi jo EACC thuolo oluongo Reverend Oginde. Nyaka ing'e sani EACC nyaka nene ndalo Uhuru nene giol gi jotelo koro ne giketo jolemo ema koro otelo ni EACC nwach mibadhi dwaro lemo en richo madwaro. Aparo ni jo Kenya ok oluoro Nyasaye koro aparo ni mibadhi ka jogo ne paro ni kwaketo ng'ama oluoro Nyasaye ema nyalo tero ni goch mag mibadhi. Koro noket kata Reverend Mabukala to bende otemo owuok sani kendo nyoro keto Reverend Oginde. Iwinjo ga nwach bende seche moko inyono ka joma ochung ni mibadhi EACC ka inyalo kanyo bende ok nyal kose seche moko mibadhi nwach inyalo nwang'o ni cases seche moko dhi tigolo to gima jopiny penjo to igole nang'o. Iwinjo to nyoro aneno ka EACC kod Reverend Oginde nyoro kobedo interview nyoro wacho ni ODPP gin gisetero gin tijgi mna ng'weyo ng'weya to jomaka koro gin ka giseng'wero gioro ODPP mondo ka to ok ka maber. To nyalo bedo ni ODPP ok ka maber kaloro ni EACC mok tim nonro margi maber koro ODPP kochopo kacha to neno ni onge ranyisi motegno. Kosa ang'o matimore nikech adiera japiny nyalo gombo ng'eyo ni tang'o matimore. EACC yango ni wan wasetimo nonro marwa makare. Nonro marwa nitiere ka ero wachwalo ne ODPP fainde magwa to ODPP to wacho ni kae onge kes giwito bura oko. Nyaka sani nitiere buche mathoth mago madero 18 mosewit oko chakre higa mar 2013 buche mag mibadhi ahinya nyate counties mago. Ang'o matimore?
ODPP nitie gimoro miluongo ni decision to charge. Ma kapok gitero case moro amora e court, onego bed ni giseng'iyo evidence gi. Seche ma koro itimo kapok gichako charging, kapok gidhi mako ng'ato, onego bed ni giseng'iyo evidence, bigineno ni evidence ni oromo convict joge. Iwinjoga, koro gimatama gi ODP to decision to charge ni kara tinde itime nade momiyo ichako charge ng'ato ai titere gine i court ai to bang' higni 2 higni 3 ino ka case igolo woko. Iwinjoga, koro aparo ni onge coordination maber between ODPP kod EACC, to kara ka nitie coordination maber to maybe nitiere collusion between gine ariyogi. Nwach nyoro kaneno kare ginde wuoyo to seche moko wacho ni ODPP bende gima kaka ODPP timono bende ok rach, nwach ODPP kosemiyo gi suspect mondo gi charge to ODP nyiso gin gino ok wanyal timo kamano, nwach gin gi new discovery manyoro EACC ok oneno. Iwinjoga, koro seche moko gibende giyie gi discovery manyoro ODPP omiyo gino. Iwinjoga, koro emataman to obet nadi ma officers mag EACC ok nyal timo thorough investigation kapok omak ng'ato. Onego bed ni gi setimo thorough investigation ma in gi full proof ni gini kodhi e court to chopo nyaka judge emanyalo decide. To ok ni gino itere e court tigole kapok judge otimo decision. Koro wach migolo go gini, withdrawing cases gi emotama gi ward emapano jopiny bende komor kodo. Koro onego bed ni ka gise decide ni gidhi charge ng'ato, onego ogo all the way nyaka team judgment. Iwinjoga, koro mene shida maneno kantie to walemun gi mondo gi titiji maber. Nwach at the end of the day, of course neno ka giwacho ni gisetimo asset recovery mang'eny ma bende meno ber. EACC wacho ni gin goro gi mibadhi, of course punishment tie punitive, imako ng'ato mokwelo cha kod asset recovery. Koro gima gisetimo maber en asset recovery, tiende ni duoko pesa manene jogi okwalo. Ka jogi yie ni duoko pesa cha, mena pano bende ber. Nwach seche moko nyalo ng'ato dhi e jela lakini pesa nolal mang'eny, nyiso ni jopiny olalo pesa no bodhi kamano. To pesa be koro ok oyudre. Nikech kata ka wang'iyo buch mibadhi mano mako gavana e kaunti machon ma Migori, ne gichopo e winjruok kod apisi mano mar ODPP maneno kaka onyalo duoko mogo kuom mwandu mano kotudore kod wechego mag mibadhi ma omakne. Okinyo jabungu bende paro ni EACC bende owinjo bed ni miyo teko mano mar kecho, nikech EACC kinde mathoth wacho ni wan wang'weya to kwanyal kecho. To koro giseyo ODPP ni waseng'weyo mwakelonu to un koro kukechi. Mane ma koro giwacho ni osebedo ka thero kata duoko chiena weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Problem man go maduong' en coordination between EACC gi ODPP. Nikech neno EACC negi okwach kich mobedo forwarded from DCI headquarters. Gain based at EACC. Koro on behalf of DCI, okwach kich gi matimoga investigations kanyo. To ODPP onego be forward prosecutors mabedo based at EACC. Ma lony gi beda mana wach mibadhi. To kanyo be nitie gine ma pod nie od bura case mar Obadoni. Nikech Obado no winjore gi ODPP e wach golo case ne bang' duoko assets mano sekao. To EACC otamore. Koro ruling no poko wuok, but katiba wacho ni EACC ODPP emanegi teko mang'eny mar chwalo case e court kata golo case. Koro gima timore kae en mana coordination, nikech onge wakinde mo ODPP mabedo forwarded to EACC manyalo prosecute cases gi e court on behalf of ODPP. Koro yudo ka anasetimo investigation, asetieko kora forward ni file ni process mar investigation ni na onge no kabedo involved, akia ni uyudo evidence ni nade.
an mana wakili ufuad na file e office mar DPP. Koro aonge kata history mora mar file ni. Koro ma suggestion onengo bed ni from ODPP nitie wakinde mabedo best at EACC. To tijgi beda pure mar prosecution mag cases mag EACC. Court bosetemo nikech department mar court sani wan gi fully fledged department mar anti-corruption ma deal specifically gi prosecuting cases mag mibadhi moa EACC. Problem en kar DPP kai. To jo siasa kawo advantage kaka case mar Obadoni. Jo siasa kawo advantage nikech katiba wacho ni en mana EACC ema nyalo chwalo case e court kata golo case e court. Nikech ka Obado winjore gi ODPP to in agency ma omie powers mar investigations ma en EACC wacho ni no investigate ngani kata kodwa duoko gigi pod wan gi issues, this case should not be withdrawn. To josiasa kawo advantage ni katiba wacho article 159 wacho ni ODPP ema nigi powers mar chwalo case e court kata golo case e court. Koro nengo wabed kata gimoro kata kind referendum kata loko chike mag ODPP. Nikech as long as gini dhi bedo ni ODPP ema nigi absolute powers mar tero gine court kata golo court. Nikech mano ne kata chon EACC ne ODPP ne gin gi issues gi ngane gi DCI. To court no interpret e wacha nitie case mar Jimmy Wanjigi ma DCI objected. ODPP ne dwa golo case e court to DCI objected. Koro it is clear ni DCI onge gi powers mar gine watch court en ODPP. Osebedo interpreted kamano. But kosebedo interpreted kamae, koro we are at the mercy mar ODPP onge gima nyalo timo. Koro ODPP ka wacho ni adwa terie court Kingbek adwa golo case ni court onge gima judge nyalo timo. Samoro wa blame judiciary wach moro ma oginyal kech judge kata magistrate en mana referee in mekelo case o ma case ni kawono kinyo adwa golo case na judge ok nyal tamore. Koro this ODPP onengo wang'ie kaka no mie powers gi otiyo nade, nikech onge kaka inyalo bedo in ODPP to otim investigation omak ng'ato obol ni file kanyo koro ikia kata file ni investigation no chakore nade. Mate ni gin bendo wijo be ni gibede mesa mano mar timo weche nonro gibede mesa. Then nitie wakinde moko mo onengo best at the EACC fully kaka DCI otimo, nikech DCI gin Kiambu Road kai headquarters, but nitie officers magi gitere school gisome wach mibadhi gibedo forwarded to EACC gina magitimo ga investigations mag mibadhi EACC kai. To kar DPP onge wakinde moro mo bedo forwarded from office of the DPP to DCI. Mane makelo confusion. To ka as long as gini dhi bedo kamano to watch kedo gi mibadhi onge gima dhi timore. Atonya kasani Daniela be kawapimo mano telo machon kata kawapimo kod telo mano mar jatend piny machon mano mar ang'wen Uhuru Kenyatta kod jatend piny Kenya mano masani William Ruto. Bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok mora kata okang' mora ma piny Kenya osegoyo ahinya nyato e kedo kod weche go mag mibadhi. Ok anyal neno lokruok moro maduong'. To en nani of course Ker Ruto kanino odonjo e telo neno wacho no bro miyo police independence margi wonyo miyo gi pesa margi magi control magi nyalo tiyo go tijgi maonge ngama interfere kodgi. Ai kendo neno wacho ni neno chiwo judiciary bende neno miyo teko mar yiero jo judges neno kaka Uhuru neno tamre yiero judges magini mag judiciary. Koro upon Ker Ruto kane no donjo nitie gik mane neno katimre e sirkal mar Uhuru mabe nenen kanyo
neno kohero lakini kano donjo neno obiro gi changes go lakini lokruok moro maduong' sana iwach kedo mag mibadhi pok aneno to ok yot mondo inen wach kaka nawacho motelo en ni kedo gi mibadhi ok en gima yot ok en lweny mayot en lweny matek to sana ing'iyo ka sana most of the time ka seche moko control of budgets bende biro to wacho ni nitie kaka pesa itiyogo marach sana ka State House office of the president nyoro wacho ni nitie pesa motiro mang'eny ma odiechieng' kodiechieng' nitie pesa mitimogo printing madhi karibu $2 million koro ipenjri to pesa ni itiyo kode mang'eny kama nang'o koro gini onego bed ni ng'iyo matut sana kaka pesa itiyogo joma tiyo ni sirikal tiyogo pesa marach iwinjoga sana king'iyo ka foreign travels kama ka ji kodhi loka to tiyo allowance mimiyogi duong' kabisa to aeto kendo sirikal bende nitiere duplication mang'eny ka nitiere duplication matimo gimoro ma another organization nyalo timo koro an gima onego bed ni wasil naparo ka Ruto donjo wanyalo seal expenditures mino ka pesa madhi mang'eny malalgi iwinjoga to meno bende aparo ni temo to sani kanyocha Gen Z protest nobiro kaka Ruto ne nowacho ni obro loso kaka pesa tire nowacho reduce budget madhi office nowacho nobro reduce budget mar sirkal aeto kendo sani ka pod nitiere ji mang'eny sana advisors mang'eny ma kendo tero pesa mang'eny koro king'iyo weche mag mibadhi nego bende mana mibadhi niwach mibadhi nyalo bet ni kaka itiyo go pesa ok itiyo maber kaka onego bed ni itiyo kod koro omiyo pok aneno pogruok moro maduong' kabisa king'iyo gi telo mokalo gi masani wayasoma ne moko kuom ote ma nyakwara Mogi Ajwang' chwalonwa kapok watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Onyango wuoda Nyago Para ng'ise ka ni mae Onyango Alan wuod Nyago Para ni winji malera ka an Isiolo koni adiera minyalo wach ng'eny e sirikal lakini mibadhi pod ochimo jo Kenya nikech pile ka pile kidwa ng'eyo to dhi kata e ndara iyud kaka polis timo mibadhi kidhi osuptal kaka dakteche timo mibadhi mondo Ruto ogeng' mibadhi olor rode ma mibadhi kalogo kaka sekta mar thieth kod mar obila. Ote machielo mar Akuku Otieno mar Thimlicho Hinga Migori County ng'ise ka ni Joyce penjna wendwa ne to achiel ere okang' ma ker nokao bang' fwenyo ni bunge marwa mibadhi ogoe tach. Mar ariyo yande ka MCAs ma Nairobi County oyango ni Gavana Sakaja mibadhi mieno kendo ne gineno moromo ang'o momiyo ne gidonje magirese dipo ni sani koro mibadhi onge kuom Sakaja. Mar adek ang'o mamiyo mibadhi mar jok matindo lilo ema iyango ne jopiny to ka oluwe ma odonjo kuom jatelo maduong' to wachno lala dak oket jo Kenya e lela gik magigombo winjo. Kek nyalo duoko penjo makabano kijo jabu Sakaja neno wacho ni muosho moja neno chimye muosho moja onego bed ni gimino want separation of powers ma bunge onego bed ni oversight legislature again executive judiciary koro separation of powers kok wanene maber to ok wanyal gigore gi mibadhi maber emomiyo ineno ka nene an nakwedo tim mane ker kod jatendwa Raila Odinga neno timo neno go we Sakaja mondo MCA odil kode ikonye nang'o onego bed ni we mondo ocham lakini iparo nadi okinyo Aning'eyo kakora tiyo gi evidence onge impeachment moro amora mano osebedo published od bura
koro kanyal weyo wach impeachment ma Sakaja. Aya, ote machielo Denisho Dede, ote ni mar Oyugi, sane ni malera ka antiere Babadogo Nairobi, kedo gi mibadhi e Kenya ka tek, nikech jotelo ma joked gi mibadhi go e jo mibadhi namba 1. Alan Wuod Mili, bende ote ni ma Onyango, Alan Wuod aneni Mayoma, aya kata kamano wacho Mayom ndi, an Ruto amiyo 3 kuom 10, sama jogi donjo e telo, to en mana ni tutaweka. Koro magi to wang'iyo godo ngima emaduonga. Bedo kera dwaro pesa to nyaka ibed jamibadhi mokwongo kata ot nyaka iyude jamibadhi. Oti mano machielo, mano mar Cliff. Oro wacho ni owacho ka ni Daniel owacho ni mondo ng'ato bed president dwaro pesa mang'eny mag campaign. Penjo enia, koro wabed jomibadhi mondo eka wayud pesa mag campaign. Bano mana penjo mar janeno maro. Vitalis Ochieng, Wuod Game Karariu, benano koro ote ka wacho ka ina mor kodi e chenro kaluo e yo makare gi sechegi kendo twaka ber koda. Inadira ni sirikal ni mibadhi otiape. Kata obedo ni Ruto wacho mang'enya, to mae timore nikech kero wuon ema tiyo gi pesa marach kodhi e pinje maoko. Koro mibadhi podi ok birumo e Kenya wani. Kata gitem gorego ok binyalo. Omiyo ker weyo tema. Mar ariyo, wacho ni njore mar nego jotelo ni bende ng'enya. Owacho kae ni owek bedo mbaka migoyo to magi timore gima timore onge. Koro wakia kama wachome gi weche mag mibadhi. Fred Osuru bende wacho kae ni oyawre Joyce Mos na jotelo e studio. Wacho kae ni weche mibadhi to tieko e piny wakae to teka. Asiro Pacho Kil Jabungu ni kwetha ma omiyo teku gi katiba mar kedo gi mibadhi ema okosetiyo tijgi makare. Makmana ni omiyo Ruto 2.10 mano tin sana. Nikech jatend piny to osetemo. Piny na jotelo e studio ni dipo ni doho bede thiro chenro mar kedo gi mibadhi. Nikech iyudo kata ka ker kes oter e doho to iyudo ka doho yuare gi kes kinde malach. Ka jo mibadhi to ni thuolo gi bonda. An Fred Osuru. Penjo makabani nyalo duoko. Bende nyalo bedo ni doho bende thiro weche mag kedo kod mibadhi. Ahinya nyako tudore kod deko kata buche mayuare ahinya doho kacha. Neno, doho okonyal blame doho nikech kata kakin gi kes mora mora. Kes luore gi evidence ma in go mitere court. Judge mabede court obedo kaka mpira obedo kaka referee. En onge gi interest e kes mora mora. Cases ma mibadhi gin cases mag director mar public prosecution. Gine wuon case. Koro ka evidence magitere court ok meet the threshold nikech in a criminal case evidence ng'ani onengo bed ni en jami bade beyond reasonable doubt. Makoro gina ni ka case ochopo kamoro ni maybe nokwalo. Nokwalo million 100 to en pesa mobedo disputed en mana gimoro kata alpha beach. Koro okonyal bedo charged, okonyal tuwe gi million 100 manutere e doni. Koro problem maduong en kar investigation kae. Kaka nawacho chien kae. Kar investigation kae manigi problem. To powers momi DPP gi interpretation ma court. DPP and very powerful. Cases mag mibadhi. DPP gi EACC. But DPP kaka ni powerful kama onengo penjre kaka jo Kenya. Wamiyo department achiel powers mar tero case court. To ng'ata achiel ni bene gi powers mar wacho kinyo nyalo chiewo wach ni case ni okadwa agole court. To onge gimo nyalo tim. Onengo penjre be mae Kenya ma wadwaro ni ng'ata achiel nyalo tero case court to kiny be odhi e court no wacho ni case ni owito oko case kama ni case nani okadwa. To kaka do onge gima nyalo timo kaka judge kata magistrate nikech
my case ni ine mikelo case e court dino kikelo case e court dino kabedo kai ni awinjo ine mikelo case e court koro nengo penjre kaka wadhi mbele nikech katibo seromo kamoro ma wanyalo bedo piny wago e twak wawinjre ni ODPP ni Director of Public Prosecution ni be wan kaka jo Kenya nikech ma gima wach mibadhi be onengo wawuoye kaka jo Kenya wan te beber ka wadhi nyime ni ng'ata achiel ni nigi powers gi te mar tero case e court to kiny ne kata kochopo kamoro neno ni case ni kaka case mar Obado itayo ina jo Kenya nigi gine mang'eny ni ere kaka ng'ato nyalo winjore ng'ani oyie ni en gi properties 1 2 3 manigi issues to ng'ani owinjore gi ng'ama notere court ni we aduok ni agol case koro mano makose manini no yuda ok ni koro ni no kikwalo kata gine ne nikech dino koteri e court dino koyudi the only problem is that you are caught so is it time one kaka jo Kenya wawinjre ni is that how we can continue fighting this thing one kamoroma one give very good constitution one give checks and balances watch EACC ni okay watch mar Ruto en owuon katiba no create EACC gi ODPP ni gi autonomous onge ng'ama nyalo donjo office mar ODPP manyisi ni in team kamae EACC kata commissioners mag EACC they are well secured the chair wuotho nyaka gi several security thuolo marwe mingisa ni rumo kinyi makawuono kata ruth nyathi ochieng bende wacho ni mibadhi otimo newa malo kono nyaka ya apis jatend piny gini tieko tek gidaka mana ni ghost workers ghost schools mara ghost hospitals magi oyuma lelo aluotwa kanu moja enako Daniel wach ni mogi kachiel kod daka kiparo ni wijo beni idino rode mag mibadhi e pacho kae kachiel kod wach ni mogi kawatieko ananeno ni jopiny nwach mibadhi bende ok nyal wacho ni mibadhi mieno mana joma tiyo e sirkal gi gin madongo jopiny bende nigi mibadhi nwach jopiny seche ma wabunge yiero wabunge nwach ka jopiny dwaro mondo gonygi iwinjoga koro wabunge seche ma gitimo campaign cha gidwaro pesa mang'eny sarere wabunge kende gidwaro mondo gonygi ma pesa ineno kipogo kan ndalo gine ka pesa ipoga koro emino ka jo siasa momaki gi mibadhi dhiga to yombo igene kom ma od bura maduong no ka kore mu bunge ai chu example ntiere mo bana moro manen KPA ai to no make ai banyo dhibo oyombo sani mu bunge koro gine onego bedni watimo wachako education chon iskunde mondo wapuonj nyithindo matindo mondo ging'e rach mar mibadhi nwach sani okanyal nyisi ni sani an gi confidence ni joma dongo mantie sani nyalo gore gi mibadhi nwach mibadhi chal no mieno ji te kata kanisa bende no ka bende nitie mibadhi nitie kanisa madwaro nwang' pesa kuom ji and all that thing koro aneno ni mondo wachak puonjo nyithindwa kata e od ka seche ma nigi nyithindo puonje mondo bed gi integrity to sana kini integrity kai oken miwacho ben kini in gi nyithindo to ni timo kaka idwa nyathi mondo tim okiwach ni tim kaka wacho to kikitim kaka ineno ero kama na enya Daniel Juma jatatije Global Peace Foundation okijo jabungu wach ni mogi kawatieko wach mibadhi na gimoro nego wariw jo Kenya wate kikwawene EACC kikwawene ODPP but wach mibadhi wadwa gimoro miluongo ni radical surgery to gima nyalo kwedo wach mibadhi and if nikech Kenya kae onge big fish the so called big fish maneno mora mosebedo successfully prosecuted koro nengo ka gine ni this big fish obedo prosecuted ma odhi e jail to kapar ni kata kaka siepo wacho kae ni wach kanisa gi kamora gi dhi rumo nikech jogi ema gine wach mibadhi gine ma gibedo involved in mibadhi mang'eny to koro ka jotelo jomadongo josiasa bedo involved in mibadhi ka gitimo gino to gidhi free nitie pesa moro molal an kaka ja Kenya matin aonge gi pesa koro dhi chunan be ka yud gimoro abed involved in wach mibadhi
Koro mibadhi ni onengo gine kamora mora. Kwa ket ni ma tijwa. Ka tieka nitie ndalo moro nadhiga dala. Mana mapio kotie. Nitie junction moro ma kisechopo Mau Summit Kericho kae. Jogo keto nyaka polisi oketo nyaka roadblock. To ginyisa ni nyaka gol pesa. Tama gine ni to jogi aneno ka jomoko gola pesa. Roadblock mar choko pesa. Roadblock ma to police nyisa ni ma security ikalo kai gotieno. Mia chiel va mar sek to jomoko gola pesa. Koro ka natamora ni okami pesa. Tanyise ni kantie makosa matimo tere court. To bange oweya kanyo. Tanyise ni koro wan kaka jo Kenya wan ema wakao gini kaka wach mibadhi kidhi kata kikalo kata kaka biro kae jogo road kae gokinyi. Nano polisi mosa mana buses matatu gi police chungo to odhi moso manamba kila matatu makalo to police nyaka mos manamba to gine ni en mos mane ni kedo kod mibadhi bende chako kod japinyo wuon nikech wang'eyo gima dhi mbele kaka jogoro kama matatu ni chunge wang'eyo gima dhi mbele to be wasegine ni mo kwadwa kikwanyal luongo EACC gimoro amora ni kata gimoro matin mineno ni matimore to timore pile erokamano ahinya Okinjo Jabungu okil Kamaloka kachiel kod Daniel Juma jatatije Global Peace Foundation Kenya kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ubi wabed kod twak maket kod manyakwara Mogejo in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak maro e chenro mar mbako romo to mana kiwinjo ka welo mantiere godo wacho ni kedo kod mibadhi chakore kod wan wawuona e weche matindo machemo kidwaro ni gola soya tamri kaluore ni mane okang' mokwongo ma piny Kenya nyalo goyo e weche go mago maga kedo kod mibadhi. Nyakwara Mogejo bende agoyero kamano ahinya kuom ote magi ma ichwalo atemo mar somo gi agoyero kamano ahinya mokasomo abo bedo katemo somo e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Wakaw mana yueyo madindo gi sani chenro mabiro bang' mae en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya kama okinyi makawuono otwak kod jangolo mano oyier Simba J Mowara kete mane Ramogi TV Kenya kwa Ramogi Ajwang kikidhi mabor.